to be closer to the farmer where actually the action takes place. Jodak egweng ma Melikubwa e kar chung'od bura Makinango, County Makwale, ochako yudo pi maler e chenro ma omuonyo omenda maromo $4.8 million. Chenro no ochaki skund primar ma Melikubwa ka itaye kod bad migao makedo kod oro mano NDMA kuom tudruok gi piny owacho ma Japan kokalo e apisi mag UNDP. Chenro no duoko geno ne jodak mar tieko riyo mar pi maler tok midhiero mane oluwo oro mane ochakore higa mokalo. Igeno ni chenro no biro konyo oganda madirom 4,600. Pino bende ibiro ke e gwenge 5 mamoko bang' ka oselosi kuonde ma jopiny biro chike pi mong'ere kaka water kiosk e gwengego. State Department ya asal ya kuwa tunataka chakula cha msaada kila wakati ni sisi tupate maji ya kutosha. Sisi tukiwa na maji ya kutosha tutalima, tutafanya kila kitu. Ng'ombe zetu na mbuzi zetu hazitokufa. Tutaka kuondoa hizi vulnerabilities ambazo watu wanapata. Ukame umekuja, watu wanaumizwa, wanaumia, wengine hata wanapata na malnutrition. Serikali iko na mpango kabambe wa kuweza kuondoka from being responsive to what we call planning for drought and other activities. Hii project inakava shule hii, tumetoa karibu kilomita 3 na tuko na water kiosk 2. Leo tulikuwa na maongeo na MP ya hapa na tumejadiliana